Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere machiegni chenro mar penj laktar kokalo RAMOGITV ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Andruth Otieno kendo ageno ni kori mondo mi wapuonjre achiel ariyo adek kotenore kod bedo kod ngima maber. Amor ni wendo wa kendo jalony marwa osechopo e studio, abo miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge, en wuod kanye, olonye weche mage, aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni erokamano ru. An nyinga Eriko Gotmenya, an jakamreri e Homa Bay County. Koro alonye puonj sana mar kony mokwongo to gi kony mar uya. Koro somo to wach ni asomo laktar lakini atiegora ahinya e kony mar uya kata kony mokwongo. Kony maruya kata kony mokwongo mano en Eric mabende upimonwa kata ni kony maruya kata kony mokwongo tiende ni first aid gi dhowegi. Iyudoga ka samoro ng'ato adwa ni mondo mi oyud kaka onyalo tiegore kata kaka onyalo konyore, mano tibro nyiso wa bang'e kaka oganda nyalo konyore. To kapok adonje chenro ni matut, daher mondo mi aparni ni kaka penj laktar inyalo yudwa e Facebook page en penj laktar, kata inyalo yudwa Facebook page RAMOGITV #penj laktar. Penjo duto teme inyalo bedo godo kata chenro mosekalo inyalo lwaronwa kanyo kaeto wabo kelogi mondo mi jolony magwa odwoki. Eric, amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Daher mondo mi wang'ie midhiero mikelo kod liet odiochieng' ma kawuono. Ma abende wanyalo wacho ni nyalo dwaro kony mar uya kata kony mapiyo. Sani piny liet. Koro ber mondo mi wang'e ni tang'o manyalo timore kata midhiero mage manyalo biro koponi watie lela to watie chieng'. Nikech nitiere midhiero mabiro manyalo dwaro kony mokwongo kata kony mar uya. Kamano. Koro wang'ie midhiero ni mikelo kod liet kanye mwachak godo. Kamano. Koro samitie chieng' kata e liet, gima timre gi dendi en ni dendi chwakore. To ka dendi ochwakore, dendi nitiere kaka temo mondo duok liet ni piny. Koro gik matimre en ni ichako sweat. Ichako golo luya. Igolo luya. Koro igolo luya, to sami igolo luya ni ilalo pi. Ilalo pi to be ilalo electrolytes. Kizungu wacho ni electrolytes. To magi chumbi ma dendi tiyogo. Koro sami ilalo gi to nitiere midhiero manyalo biro koluwore gi mano. To kodok korka midhiero mamoko en ni seche ma itie liet, dendi be nyalo chwakore ma iwang'. Chieng' be nyalo wang'i. Kizungu dendo ni sunburn. Koro midhiero gi opogore. Nitiere ma ok dwar kony mar uya malich ahinya. Kaka koro sunburn. Holiday December ka ji nyocha aneno ka watiere kod picha moro ka oridore piny. Ma debede ni ranyisi mar sunburn eri. Ma e ranyisi mar sunburn. Koro ang'eni thoth joma noridore odhi Mombasa ka giduogo bang' ndalo moko 2-3 to ginwang'o ka pien del pilore kaka maa. Koro ma e sunburn. Koro koponi ok ikori miwirori lo ni sunscreen to inyalo yudo sunburn. Chieng' wang'i. Kamano. Nichako kacha kiwacho kata ni jogo matie lela kata e lieta nyalo bedo kod thuolo mamalo maga bedo kod midhiero mikelo kod liet. Kuom ranyisi ka ponono ni aloke chiro to e chiro kanyo aonge kod mabul makare, samoro bende ago mjengo tiende ni oko kanyo aonge kod gimogeng'a maber, mane nyiso ni intiere kod thuolo mamalo mar bedo kod midhiero mikelo kod liet. Ka wang'iyo midhiero mikelo kod liet, Eric, en aina mar chieng' kende koso bed liet moramora. Samoro ng'ato tiyo e jikon, otiyo e bola. Yudo ni liet no bede thoroga bedo mang'eny. Ma abed wanyalo classify kaka jogo mantiere kod thuolo mar yudo hinyruok mag liet koso. Samoro awang'o gik moko kaka welding, samoro atiyo kod mach mang'eny e tije mopogore opogore. Magi bende wanyalo keto koso en aina mar chieng' ni kende ema kawuono wakete maino. Koro mar chieng' ni temo waketo malo nikech sani chieng' rieny ahinya, lakini tekni itiyo kuma liet ng'eny. Dendi biro chwakore. To ka dendi ochwakore, weche mawacho ka biro timore. Koro joma thoro yudo midhiero mag liet gi gin kaka koro jotugo matugo oko. Wanyalo wacho ni kaki wacho no joma chungo, johala. Sana joma higni osechorore. Wawacho ni 65 koidho malo.
be sana nyalo yudo midhiero mag liet kata nyithindo matindo. To gi joma muonyo nitiere yedhe ma kimuonyo to nyalo keti bedo at risk mar yudo midhiero mag liet. Kamano. Ilero maber mokalo ni jogo ma samoro loko oko kata jogo matugo jo sports kati wacho kata ni jogo ma hikgi oseniang' chakne higni 65 kadhi malo kod jogo ma hikgi ni piny. Wamule jogo ma hikgi ni piny. Ang'o momiyo gintiere kod thuolo mamalo mar yudo midhierni mikelo kod liet kata midhierni mag liet? Koro nyithindo matindo seche moko iyudo ni giyudo infection, gibedo matuo. Ite kamoro oyudo infection ma kelo liet to pok gichopo kiwango ma dendgi nyalo golo liet ni e yo mayot. Koro seche moko liet ni kunore. Koro sama liet ni okunore to kelo negi midhiero. Ma ntie kaka koro rieruok. Sana rieruok ng'eny nyithindo matindo ma oyudo liet. Koro seche moko be wan kaka jonyuol wamiyo gi sida nikech iyudo kaka piny liet ni to nyathi mochako morwakne ogudu gi mitens e lwete. Gi mitens to chako kete kendo kama liet nitiere. Koro kaka dende gol liet ni onge. Koro ma nyathi ma ng'iyudo ka koro riere. Ma koro dwaro kony mokwongo kata kony maruya. Kamano. Wadhi jogo ma higgi oseniang' higni 65 kadhi malo. Koro higni 65 kadhi malo magi joma pi manie del tin. Kaki medo dongo e kaka wadendo ni dehydration medo bedo mang'eny matin. Kapodi ng'ama tin to pi manie del ng'eny. Dendi ng'eny gi pi. To kaki medo dongo, higni medo dongo, kaka higni medore, pi dok piny. Koro joma hikgi osekalo 65 kadhi malo, pi ni piny. Koro ma ng'ama kidhi e chieng' to yot ahinya mondo mi iyud gimiluongo ni dehydration kata midhiero mag liet. Kamano. Kaponono ni ng'ato yudo midhiero mar liet, bende nawinjo kowacho kata weche mag emergency tiende ni en kony mapiyo kata kony maruya. Midhiero mar liet bende biro dwaro kony mapiyo kony maruya. Koro kaka wacho no nitiere mild. Nitiere moderate, nitiere severe. Manyiso ni wantiere kod kidienje mopogore bende mag liet. Kamano. Koro wan gi kidienje mag midhiero. Koro mild, koro e kaka sunburn mwawacho ni. Mild nyalo bedo kaka heat rash. Heat rash wanyalo wacho ni en ang'o? Heat rash ni en pudno mar pien del. Ong'eny ga kuom nyithindo mayom. Nikech oumgi. Kiume ma dende ok nyal yweyo. Nikech samigolo luya cha, dendi yweyo. Koro kiume ma luya ok wuogi to pien del pudno. Kendo bedo gimiluongo ni heat rash. Machielo be manyalo timore en ni inyalo nose bleed. Remo wuok e umi. Ma thoro timore nikech sama liet ng'eny to muya be lokre bedo ma dry, motuo. Nikech muya bedo ga gi pi. Koro sama liet ng'eny to muya tuo. Koro ka muya otuo to leche manie umi barre. Koro ichako golo remo e umi. Mama gi bende nyalo biro kotende kod weche mag liet. Koro nikech ka muya otuo kako tuono to kako tuo sani. Inyalo yudo ni thoro yudo nosebleeds. Magi mild. Koro kwachorore kidieny machielo en ni seche moko inyalo nwang'o ka ng'ato nigi dehydration. Nok mar pi e del. Pi bedo matin e del. Ilalo pi kaka koro wawacho luya. Sami yweyo ni be ka muya otuo. Sami yweyo ing'e ni lalo pi. Koro ilalo pi odok piny, kiwango mar pi odok piny e del. Koro ma nyalo bedo e kidieny ma moderate kata nyalo bedo ma severe. Koro luore. Koro kwa wacho ma moderate ni. Eminwang'o ka koro ng'ato dhoge otuo. Kamano. Lewe otuo. Mano kata pien del otar. Pien del tar. Mano dehydration. Ma
mabe nyalo dwaro kony mokwongo kata kony mar we. Koro kwa dhie severe nitiere kimo ariyo. Waluongo ni heat exhaustion to gi heat stroke. Heat exhaustion to gi heat stroke. Koro heat exhaustion ni teni iol nikech liet. Heat stroke liet nyalo miyo ng'ato ol. Liet nyalo miyo ng'ato ol. Nikech kaka na chaka wacho ni sama ine liet to dendi chwakore, dendi golo luya, seche mogolo luya ni otemo kueyo del, kae to pi bendo wito, koro del ol. Chumbi bo wito. Chumbi bendo wito. Koro chumbi ni muhimu sana sama lech del, mondo lech del oti, idwaro chumbi kata electrolytes. Sana sodium gi potassium. Koro kilale to emi winjo ni heat exhaustion. Koro kao kitimo gimoro mondo mi ikony ng'ama nigi heat exhaustion, ng'ani nyalo dhi e heat stroke. Koro heat stroke ni to koro serious nikech ng'ani lalo nyaka paro. Ma ko kitimo gimoro ng'ato nyalo kata mana tho. Kamano. Iluongo ni heat stroke. Heat stroke. Koro wakoni mild nose bleeding, wach ni sunburn, to gi kaka koro heat rash, to gi moro miluongo ni heat cramps, ma leche ni miyore amiya contract kendgi. Joma thoro tugo thoro yudogi, yudo ka ler omiyore ojony, koro irieyo. Mano heat cramps. Koro kidhie moderate ka wanyalo wacho ni dehydration. Koro ko kikonyo to ng'ani nyalo dhi e kidieny machielo ma koro wawacho ni moken ga muscle pull muscle pull ni ithoro yude e heat cramps no. Ithoro yude kitugo e liet nikech koro ilalo pi, koro electrolyte waluongo ni electrolyte imbalance, koro nyalo kelo muscle pull mwaneno ni. Koro kidieny machielo ko ki intervene to ng'ani nyalo dhi e heat stroke. Ma e kidieny mogik. Koro heat exhaustion to gi heat stroke. Kamano. Erokamano en midhiero mag lieta. Biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime mondo mi wadhi nyime kod chenro wa makawuono. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien.
koro chakre kawuono an abiro chung' kodi. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sisa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jope. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Odiochieng' maraboro. Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Tigni kendo page laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Facebook page en Ramogi TV, hashtag en page laktar. Kata sani bende nyalo yudowa e Facebook page wa en page laktar. Penjo duto te minyalo bedo godo wabro mor mar duoko. Aneno ote mopogore kaka Hon Balala Junior, aneno kacha ko penjo kacha ni penjina laktar ni midhiero mar del, maroch kata del mapokore gie toke ikonyo nade. Wacho kacha ni neno ka thothne inyalo luonge ni sunburn. Hapa ni kanye kamwa dhiye kaka inyalo chiwo kony mapiyo piyo kapo nono ni ng'ato oyudo midhiero mar liet. Wachak kod sunburn kachiel kod heat rash kata wasud kaka wasudono. Erokamano. Koro sunburn pogore be nigi kidienje mopogore. Koro sunburn ma mild ema wawira nitie yath miwiro ne sunburn ma mild. To koponi pien del oreore ma serious. Koro kaka ma Eric eni wira yath kosinyalo wira yath nikech ma serious kaka petroleum jelly petroleum jelly nitiere specific yath miwiro e del kopono roch kako roch mondo mi okon. Koro seche moko be iyudo ka opudno koponi opudno tieni koro pien del owang' manga makoro dwarore no dhie hospital mondo yud konyruok. To sana mondo mi kik yud sunburn wawacho ni ber kiwiro sunscreen. Koponi idhi tie chieng' kinyalo to iwiro sunscreen mondo ogeng'ni pien del kik wang' kaka ma wang'. To roch mar pien del gima nyalo wacho en ni okena gima timre nikech sunburn kende kaka winjo balalo penjo no. Roch mar pien del be nyalo biro koponi in gi infection mar pien del. Koro ber koponi oken ng'ama tie chieng' ber mondo dhi e hospital mondo neni to ang'o makelo roch ma en godo ni. Kwa dhi e skin rash ne wakoni heat rash erokamano. Heat rash ne wakoni koponi luya obedo trapped. Luya dwa wuok to ok nyal wuok. Okimiyo pien del kar yweyo. Koro ma ber mondo mi expose mondo mi pien del kar yweyo mondo ywe mondo mi kik ng'ato yud heat rash. Kata kose yudo ti expose mondo mi kik heat rash ni medre. Kamano. Kwa dhie nose bleeding mane machielo. Nose bleeding tang'eni wang'eyo. Makmana ni thothwa paro ni koponi ng'ato nose bleed
to nengo bed ni oketo wiye Kong'iyo kodok malo. ka chien. Mano makosa nikech ka ng'iyo malo kama to remo maridore dhi e iya. Ka remo donjo e ich nyalo kelo mondo mi iwinj tima ng'ok. Ma ang' kendo kelonwa shida machielo. Ber koponi umi chwer ti idiyo kaka wanene picha ka tichori mbele kaka wanene picha to ka remo wuok to ridore piny koponi moro ridore dandi ing'udho oko mondo mi wanyal neno ni tilalo remo maromo nade. Komedore gi mano wanyalo keto ni gima ng'ich e pat wiyi mondo mi waduok wuok mar remo. Gima nyalo wacho be ni ka ng'ato golo remo gi e ume ok onyiso ni seche te ni weche mag liet. Ok en weche mag liet kende. Golo remo gi e umbe nyalo bedo koponi pressure mar ng'ato ni malo. Koro ok en gima onego wakaw mayot. Koponi ok in ng'ama ja gol ga remo gi e ume to ichako golo remo gi e umi, inyalo temo first aid mwaneno kani. Koponi ok ti nyaka idhi e osiptal. Kech seche moko ka pressure ni malo umi nyalo chwer. Koro machielo ne wakoni heat cramps. Heat cramps ni iluonge ni muscle pull. Tieni koponi itugo e liet ma ilalo pi gi electrolytes gi. Koro leche ni koro kagima giyware gi yware. Koro ber koponi wawach ni en kar tielo irieye mondo mi muscle cramp mondo mi leche ka ogonyre gi relax mondo mi remo chak ringo maber kako nego bed ni oringo. Mano koro wachopo koro pod wan e kidieny ma mild. Pod wan e mild. Koro mild wakoni lalo pi mabe kelonwa shida ni. Lalo pi ni ema wakoni dehydration. Koro wakoni kidieny machielo en moderate ma ng'ato bedo dehydrated nikech otuge chieng' kata olalo pi. Koro koponi lalo pi in gi dehydration, ang'o monego itim? Modh pi. Nikech ilalo pi, koro modh pi. Koro king'e ni idhi timo gima ang' ketie chieng' aming'a. Liet mang'eny. Liet mang'eny. Ber kiikori gang'owa gi pi. Mondo kaka sani koro piny liet ni mondo mi wabed mabor kod chandruoge ma koro wanyalo bedo go mang'eny gi nyalo chwer remo, leche nyalo jore, wadedo kacha ni muscle pull, wich bende awinjo ga ni thoro bero seche ma liet ng'eny kama wich be bari nikech remo ok ring kaka owinjore. Koponi nikech remo nigi pi. Koro kilalo pi to kiwango mar remo dok piny. Koro remo ok ring dhi e wi kaka owinjore kaka dwarore. Wi chako bari. Koro ber kimodho pi. Kapok adhi e kidieny ma serious mar heat exhaustion gi heat stroke. Ber mondo awach ni kwa wacho nyithindo matindo ma riere nikech liet, nikech ma thoro timore. Kaponi nyathi riere nikech liet, we otiek riere. To sami rito mondo otiek riere ni, ber kigolone, ilonyone lewni. Igolone lepe mondo mi liet otima ng'owa, odog piny. Yamo kwadh dende. Liet mani dende cha odhi piny. Odhi piny. Ber bende king'iyo ni to nochako riere saadi, to rieruok orumo saadi. Nikech koriere mokalo dakika 5 kendo mano be kendo bedo serious. To sasa ya ma nyathi oriere kik wabed kode ot. Ma nyathi ma nyaka watere ang'o? Osiptal. Diere ma piny liet kama iwinjo kaka jalonyo lero modh pi mang'eny kaka nyalore nikech seche ma koro piny chal kako chalo ni del wito pi mang'eny. Seche ma del wito pi mang'eny remo ok nyal ringo maber. Ng'ato nyalo bedo kod chandruok kaka machwer, nyithindo biro riere kod gik makamago. Kokalo Facebook page penj laktar aneno ote mopogore opogore, aneno Alex Ogara, erokamano nya Alex, aneno kokalo Facebook page wawacho kacha ni penj na laktar ni luya mang'eny mabiro gotieno ahinya seche machal kod magi. Gotieno chieng' onge, piny liet to luya wuok mang'eny mokalo. Gotieno seche ma luya wuok mang'eny mokalo makoro waketo mild koso waketo e diere koso wadhi keto extreme heat stroke. Koro
gotieno kata chieng' ok rieny ting'eni chieng' ne rieny odiechieng' ochwako piny koro gotieno liet cha wuok piny oduogo malo koro ma be nyalo kelo luya lakini luya mabiro gotieno seche moko be nyalo bedo tuo mopogore ma ber ka koponi en gima timre pile ka pile to ber kama ng'ama dhi e osiptal mondo tim ang'o ocheke chandruok nyalo bedo ang'o nikech chandruok nyalo bedo mopogore ma ok en midhiero mar liet piny ng'ich to inigolo luya mano ok kare mano tiende ni nitiere gima dendi temo nyisi gimoro rach kamoro many kony dhi e osiptal. Wantiere kidieny mogik mar severe kata extreme koro wang'iyo kata weche mag heat stroke mabende ni wacho ni kokong'i maber to ng'ato nyalo kata wito ngimane en midhierni mag liet sani piny liet wang'iyo kacha matindo tindo to wacho kacha ni mogike ni to ng'ato nyalo kata wito ngimane e diere makoro piny liet ni. Eric wantiere heat stroke ka koro kapok wachopo e heat stroke nitiere heat exhaustion ma kiwango ma olo mabiro nikech liet. Koro olo mabiro nikech liet en ni iselalo pi koro remo ok ring chope leche yo makare remo ok ring chope e obwonge yo makare koro iwinjo ka itima ang'o iol mana kaka ne wawacho cha ang'o milalo ilalo pi to komedre gi pi ilalo be chumbi ma wakoni sodium gi potassium ng'enyne koro kiselalo chumbi ni tieni kimedo gi pi imedo gang'o inyalo medo be gi chumbi inyalo keto chumbi matin koro inyalo keto wakoni teaspoon kijiko mar chai matin mar chai cha ikete lita achiel mar pi timodho mano nyalo konyo duoko ni pi gi chumbi. Kopogre gi mano be inyalo madho juice pi olemo ni ber nikech nigi pi nigi sukari nigi chumbi be to koponi ok inyal yudo mano inyalo modho pi to olemo maber ahinya be saidi en rabolo. Watermelon? Rabolo be ber. Watermelon ing'eni ok thor yudore. Lakini rabolo ng'eny. Rabolo wanyalo yudo kata dala kanyo. Koro rabolo kinyalo modho pi tichamo rabolo nyalo konyi gi heat exhaustion. Koro shida machielo be en ni liet. Koro tim ang'o wuoge liet. Dhi e tipo. Koro watero koponi waneno ng'ani nigi olo mar liet wakawe wakete e tipo mondo mi dende otim ang'o dende okue wakawiyweyo ka waduogo to wabong'iyo kar heat stroke wasewuok e heat exhaustion tiende ni en olo kotendre kod liet mar piny kaka sani koro piny liet ni to heat stroke ni jalony wachonwa kata ni en kama delicate tiende ni ng'ato nyalo wito ngimane ka waduogo to obro pimonwa kaka onego bed ni timo kaponono ni ng'ato nitiere heat stroke kato kidieny mogik ni bende dhi do thuolo mar go simu mar oro ote machuok mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi ma en kidieny mokadwa no bayi kata matina. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Haki nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da getinya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera roti. Ombogo tabua tilebaga. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitiposoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Bende ini winjo gimoro amora manyisi. Ono biro loyo tugon. Omiyo onge ng'ata ng'ata mabiro maya thapki. Mimi ndio ile msee ya mitaa. Hata ukitaka kuona watu yote tugul, nitaonesha wewe. Endelea tu kupigia mimi na mimi nitabahatia wewe connection.
hata ukiuliza nani kwa hii mitaa, mimi ndiye kuichi mkali kuliko yote. Abana iko chesea mimi. Yip my contact. Keep it well. Dial *811 *274# to get connection. Odiochieng' maraboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. And where a parent is not able to buy uniform immediately, they are given a time such that a child or a student can be able to come with the uniform that they used to put on in primary. Jopuonjre mayando timo KCPE higa mokalo koro donje klas 9 ka sirikal ogolo siem ne jotend sikunde mondo kik riemb jopuonjre. Achije maitudo kod ohala mar mula mabandia ochopo e doho ka girito okang' ma doho dhi kao odiochieng' makiny. Ji makwan gi ohewo 1,000 owito ngimagi e yiengni mar piny ma okelo masira e piny Turkey kod Syria. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Midhiero ma ikelo kod liet kaka sani koro piny liet ni en ang'o matimore odiechieng' chieng' rieny. Seche morieny ni iyudo ka kata lo bende choko liet ni kato tieno to liet wuok e lo kaduogo malo. Tiende ni wantiere kod liet ndalo duto te kinde duto te manyalo kelo midhierni mopogore opogore. Eric osipimonwa kacha gimonego bende timo skapo nono ni iyudo mild, tiende ni okolich ahinya kata okonyal kelo ni hinyruok ahinya, iwiro yath kata mo. Ka en nyathi mantiere kod heat rash, ineno ka nyathi dende pudno golne lewni mifunde go mang'encha mondo mi pien dende oyue mondo mi yamo kwadhe. Kae to kapono no ni iyudo heat exhaustion, tiende ni dendi ol kotendo kod liet mang'eny, remo ok ring maber, en ang'o monego bende timo. Nowacho kacha ni modho pi, kae to kapono no ni ne chieng' uge chieng' idhi kama tipo nitiere mondo mi dendi obed mokwe, obed maber. To heat exhaustion nyalo lokore mobed heat stroke, ma bende nowacho kacha ni kokong'i maber to nyalo kata wito ngima ng'ato. Kanye mane wantiere Eric. To kapok idwoko mano, ayudo ote mowuok kuom Betty Linda kokalo Facebook page ero kama nya Betty Linda aneni ayiwacho na kacha ni penjna laktar pogruok e kind modho pi mang'ich kod pi maliet. Nikech wayudo kacha ni wawacho ga ni detariyo odiechieng' kodiechieng' sani liet ng'eny. Pi mani maber kimodho, maliet koso mang'ich, koso pi en pi. Mano en Betty Linda kokalo Facebook page. Ero kamano Betty. Modho pi mang'ich ahinya shida en ni ok ibi modho pi moromo. Nikech ong'ich koro kokale dandi to ochalo gimo wang'i koro imodhe mos kidikori. But PNP nikech ka ng'ochope ich ang'ichwake. PNP lakini kamedo kanyo en ni seche moko be modho gik mang'ich ahinya ok ber. Nitiere joma okelo negi hinyruok ma opogore. Ma kaber tinyalo yudo mamor moro krach. Ok ni seche ma piny liet iwacho ni adwaro soda mang'ich. Teka ni en pi en gima nyalo kalo e yor pi olemo kod gik makamago manoromo. Eric, wantiere kod ng'at moyudo heat stroke ma bende niwacho kata ni ng'ato pache nyalo kata lal. Kaka koro wendo wani ok oyudo heat stroke to wabotiyo kode mondo mi onyis ranyisi kapo nono ni ng'ato oyudo heat stroke gimonego bende timo. Machiegni Eric. Wendo wani otwere to
piny liet to rwako suit marateng nodhi limbe koro wendo yudo heat stroke. Koro ka wendo yudo heat stroke tieni ng'enyne olalo paro. Koro odhi e gima waluongo ni shock. Ma ng'ato nyalo gore piny. Ng'ato gore piny nikech kaka ne wawacho cha remo koro ok ringo maber. Ma ka remo ok oringo chope obwonge yo makare olalo paro. Koro ma akonyowa ok mana ne joma nigi heat stroke. Kapok wadhi mabor ahinya wantiere kod simbe Elizabeth. Halo Elizabeth, penj laktar. Halo Elizabeth. Okane ka yudo Elizabeth. Hapa ni seche mimanye ni nyalo pimonwa kaka ng'ato nyalo yudo heat stroke. Koro kopo ni ng'ato yudo heat stroke olalo paro, magi gik mwatimo ne ng'ata molalo paro, ok mana heat stroke kende. Tek ni ng'ato lalo pache, gima wakwongo watimo, ne wakoni irango. Ayudo Elizabeth. Erokamano. Elizabeth, halo, penj laktar. Hello. Machiegni Elizabeth. Ma Elizabeth ka ahero. Machiegni. Na penjo ni ya. An gi nyathi ma ja higni 2. En gi shida no. Shida mar machwer. Koro na penjo ni en liet koso. Gini time ga ding'eny koso osetime kuom thuolo maromo nade to kuom juma time maromo nade? Sani awach ni 5 times. In a week? Budho odiochieng' moko 2 to kadho chakwer. Made bed liet, owuok ahero. Koro ma nyalo bedo liet to mana kaka nawacho cha, machwer biro gi gik mopogore opogore. Seche moko ka in gi homa, ang'o mitimo? Igolo gimodino umi. Koro sama iblow nose, to mano nyalo baro leche manie um. Seche moko be sana nyithindo thoro gido i umgi. Mano be nyalo kelo chwer mar Lakini kopo ni en gima timre ahinya, to ber kodhi e osiptal mondo rang ni tang'o manyalo bedo ni kelo shida ni. Kamano. Elizabeth, ageno ni winjo mano. Ater nyathini e osiptal nikech di bich bang' dala 2 to umbe chwer, onyalo wito remo mang'eny ma ok ber kata matin omiyo tema tek iter nyathini e osiptal Elizabeth. Wadhi nyime kod heat stroke. Koro wakoni kopo ni ng'ato lalo paro, to ine jakony mokwongo mochopo. Gimikwongo itimo irango alworani. Ng'ani ang'o molwaro piny. Ang'o moko okelo gima wantiere ni. Kaeto nyaki rwak gloves. Ihakikisha ni in be in kare. Once isehakikisha ni in safe, idonjo e scene, tichako gi luongo nying ng'ani king'eyo. Patrick kata ng'ato king'eyo nyinge. Antiere kod Patrick e simu. Inyalo yena kawo sim Kennedy, hello, penj laktar. Kata piny ng'ich. Koro Kennedy, wasewacho ni kopo ni iwinjo liet sama piny ng'ich, ma dendi temo nyisi gimoro. Nitiere gik mang'eny manyalo kelo shida ni. Liet mar del. Nitiere ka ituo, nitiere tuoche makelo wachno. Nitiere seche ma kopo ni sukari ni odok piny, ma nyalo kelo winjo liet kata sama piny ng'ich. Kaeto nitiere be shock ma wawacho cha. Sama remo ok ringe yo makare. Inyalo chako winjo liet to piny ng'ich. Koro ber kopo ni en gima timi, dhi osiptal mondo wang'e ni tang'o machami mondo mi okonyi. Momi winjo liet, luya chami kata piny ng'ich. Mano ok kare. Wadhi nyime. Erokamano. Koro kise hakikisha alworani to in be in safe, tibiro tiluongo nying ng'ani. Itemo luonge king'eyo nyinge. Ko king'eyo nyinge to be inyalo wacha ni saa ing'eyo. Koro kise luonge to ok oduoko, tibiro itemo padogoke. Allo? Koko duoko, tieni ma ng'amo lalo pache.
Koro ka ng'ato lalo pache to gimikwongo timo en ni luongo kony. Koro luongo kony pogore, lakini kidwaro ambulance to ber kigo sim ne ambulance. Koro namba ma igoyo chakre gi 0 7 0 0 3 9 5 3 9 5. Koro akoni 0 7 0 0 3 9 5 3 9 5 0700395395 kata 1199 achiel achiel 99. Mano chopi Red Cross kacha. Kati nyalo go sim ne police, kaito police konyi yudo ambulance kata lakteche mapiyo piyo. Koro police to 999. Kati nyalo luongo ng'ato biyo konyi, en ogo sim kikonyo ng'amo hinyore ni. Koro kise luongo kony, gimichaki timo en ni biro tiyao ndach muya mar ng'ani. Koro kidwa yao ndach muya iketo lokro riere. Tieni idhiro wiye malo titing'e kamano. Kise ting'o kamano lokro riere, ndach muya riere. Koro ng'ani nyalo yueyo mayot. Ti inyalo ng'amo dhoge mondo ing'i ka be nitiere gimoro e dhoge. Koro kise timo mano to irango ka be kore tingre dok piny. Kaka koro en kore tingre dok piny. Tieni ma ng'amo lalo pache to yueyo. Koro ka iyudo ng'amo lalo pache to yueyo, ma ng'ama wan wared ni ndach muya nyalo yudo sida. Koro wakete gima luongo ni recovery position. Recovery position kapok ikete ng'ato, irango ka ofuke ne ben nitiere gimoro. Mondo mi kekang diye kikete oninde. Kata ng'ade kata chuoye. Kata chuoye. Ikao lwete korka cham ikelo mondo mi ang'o kony teno wiye. Kaito ikao lwete korka chich bende ikelo iketo e bath lembe. Koro lwete machielo ni iketo kanyo. Kaito imake tiende ni oriere tiloke gi bathe. Kise loke gi bathe to ikunjo tiende ma korka chich mondo mi kikang' odogi. Koro kise kete recovery position ma iluongo ni recovery position makonye. To koponi ibiro tichopo iyudo ka mang'a mapache olal, to ka ng'iyao ndach muya irango okoyue. Tieni mang'a madundo ne chalo ka gimowe gwecho. Mang'a makoro nyaka watim ne gimiluongo ni CPR. CPR ni ikao lweti korka cham luore gi koma intiere. Kaka an koro an bathe koni korka cham adhi e yuothe ka a. Kase dhi kuma yuothe rumeni ta achore abiro e diere. E diere ka nitiere chogo midhi winjo. Koro kanyo emikete lweti. Kise keto tikelo lweti machielo ni. To koro an idhiro idiyo mondo mi okony adundo e gwecho remo. Kech sama adundo e gwecho tieni remo e ringo. Koro remo madhi e obwongo, remo madhi e adundo ni piny. Koro wadwani mondo wakony mondo remo omed ringo e obwongo. Ka warito mondo konyo bi. Ilero maber mokalo. Mama en gimonego beni timo kapono ni ng'ato yudo heat stroke. To ma bende ni lero no kachari kapono ni yudo ka ng'ato pache olala. To en gima inyalo timo seche ma iluongo kony mondo moyud kaka wanyalo reso ngima ng'ani. Ka watieko chenro ni Eric, wach mane madiher mondo mi wewa godo kotendo kod kaka piny liet sani mondo mi oganda wa obed kod ngima maber. Koro gima medo en ni koponi ng'ato nigi heat stroke kata heat exhaustion. Tere tipo konyo, kaito be wanyalo be ting'o tiende malo mondo remo dogi e adundo mondo ogwech maber. Komedre gi mano be wanyalo temo duoko liet piny kwa golo ne lewni to wanyalo olo ne pi mondo mi dende otim ang'o owek chwakore. Koro kaluwore gi midhiero mag liet, kaka sani piny liet ma kaka watimre onge, ma kaka watimo onge, ber mondo mi wahakikisha ni wamodho pi moromo. King'eyo ni dhi tiyo e chieng' to
tichon kapok chieng' otegno ahinya nikech chieng' motegno ni medo liet. Koro tichon kata ti kang chieng' dhi podho mondo mi kik ang' iyud midhiero mar liet. Ting' pi moromo, modh pi. Modh pi nikech midhiero mar liet sana duoko kiwango mar pi chien mane gima ok wadwa. Koro modh pi. To kopo ni winjo ni idwa yudo olo mar liet, wuoge chieng' dhie tipo. Erokamano nyaponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Erokamano ka ng'ato dwa tudre koda inyalo yuda Kenya Red Cross Training Institute. Kanye ma wapuonje watiegre yore konyruok ma aruya kata konyruok mokwongo. Koro watiego ji mopogre opogore. Joma tiyo hospital watiego. Watiego gi courses mag koponi giyudo emergency kata ng'ato wach ni pache olal e hospital ka ang'o ma ginyalo timo komedore gi CPR mwawacho ni. Watiego bende first aid. Kony mokwongo ma wakoni ng'ato ka ng'ato nego tiegre kony mokwongo nikech ok ing'eyo odiechieng' ma masira nyalo timore. Ber ka in gi tiegruok, in gi lony to kitiyogo maloyo ka idwaro lony tiongego. Erokamano nyari kadok erokamano makende kuom kawo thuolo ibiro wagomba ke chenro mar penj laktar. Ageno ni kwaluongi kendo tiboduogo mondo mi wachak wapuonje oganda wa kendo wapuonjre. To wach maduong' ni kony mokwongo kata first aid basics nyaka oganda bed godo. Iwacho ni Red Cross train to kapono ni osetiegi bende inyalo tiego jomoko mondo mi wang'e ni ponono ni ang'o timore tinyalo timo ang'o mapiyo piyo seche ma iluongo kony. Erokamano Eric. Erokamano ahinya. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Wayung'iyo kacha midhiero mar liet. Sani chieng' rieny, orieny mok berbere. Seche morieny ni del wito pi mang'eny. Seche ma del wito pi mang'eny, iyudo ni remo bende ok ring maber. Ma bende nyalo dhi kodi mabor makel ni heat stroke. Ma kokitang' to ng'ato nyalo wito kata ngimane. Sani bende wayudo ni nyithindo mang'eny kata joma dongo mang'eny thoro wito remo kokalo e remo machwer e En ang'o monego bed ni timo? Kik itar wi kodok chien, tinyalo keto kodhi nyime mondo mi remo ma wuok cha owuog gi oko to bende ing'iyo ni tiwito remo maromo nade. Erokamano kuom bedo koda. Mata e chendo ni en Andrew Otieno. Erokamano ne jogo picha mawa. Erokamano ne director wa Philip kachiel kod producer wa Perpetua. To maduong' moloyo ne in jahera mar penj laktar. Ageno ne yuda achiel ariyo kata adek. Mata e chendo en Andrew Otieno. Nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masane. Erokamano.